iluongo ni mass voter registration chenro mabende gibiro bedo ka gitimo kinde ka kinde na ikruok ne kura mabiro 2027 ma en kwayo mari makende kata marwa makende ni in jalo mapok nong'ado kura ni madhi mi teko mariero kitelo midwaro nyakora Mugajwang'. Kokalo kuom lai mar chenro mar IEBC giwacho ni ma gibiro timo kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro orumo tarik 28 dwe mar Ang'wen higani. Jomadongo ma en mana chakruok mare. Ang'eni chien kacha ne gitimo gima iluongo ni continuous voter registration ma en itime kinde ka kinde to gie sani gichaka yanga kawuono gokinyi. Mass voter registration en ote mane minyalo nyiso jo Kanyanam ma osebedo ka wacho ni omawa teko marwa mar yiero jotelo. Nyawo osebedo IEBC oseyuak ahinya nikech giketo chenro mar ndikruok miluongo ni continuous voter registration, ndikruok ma kinde ka kinde to kosenyuolo olemo nikech king'iyo kinde dwe mar 9 higa mokalo nyaka tinende ji ma ok ochopo kata 300,000 ma osendikore ka jogo ombulu. Koro mano keto IEBC kama tek momiyo koro giwacho ni koro gijiwo iye miluongo ni koro enhanced continuous voter registration. Koro gijiwo iye mondo mi kwan mar ji mandikore ka jogo ombulu medre. King'iyo midhiero mantiere sani bende ni kechingini IEBC geto ma ok tin ne jogo ombulu 2.5 chenro ma koro giyawo manyien no. Kech gikone to giwacho ni kachopi yiero ma 2027 ujire bed ni IEBC osendiko jogo ombulu manyien ma ok tin ne 6.3 mondo mi kwan mar jogo ombulu te pacho ka obed ma ok tin ne 28.5. To sani wantiere kod midhiero nekech kata mana apis mar ndiko oganda nicha ne oseyuak ni opande mathoth odhuro ma kwan gi hawo mana 460 gi wiye ma pod ok okaw kod wegi. To ka chop tarik 18 mar dwe mar adek ni mane report manche ne ochiw kod Gilbert Kitiyo ma bende ng'iyo chenro makamago. Manche ne wacho ni idwa ndiko ombulu to ji mang'eny opande gi pod okwamo pok odhi gidhi gikawo to nyicha ne gisendikore. Ing'eni dwe mar 5 higa mokalo sirikal no wacho ni koro onge chudo kikawo opande kendo ne omiyo kwan ji ma ok tin ne 1.7 nodhi mondikore mondo mi gikawo opande. To koro nus mar jogi kata mana atamalo malach mar jogi ji otamore dhi opande gi moikore, manyisi ni kwan mar ji ma 460 gi wiyegi ok dhiyo thuolo mar ndikore ka jogo ombulu nikech opande gi okwamo. Koro nyaka jopiny wuogo ko mondo mi gine ni gikawo opande mancha ne gisechwalo ote mondo mi migi gidhi gindikre koro ka jogo ombulu nikech koro kanye maduol wuokie kanye ma ginyalo yudo thuolo mar mondo mi giyiere jotelo manyalo biro tiyo ne geyo makare. Kech iwacho ni kaponi ok igoyo ombulu to ichalo ng'ama oyiero jatelo marach nikech ng'ama chielo man go ombulu mane odhi yiero jatelo miwacho ni rach nicha oyiere nikech in owuon no ok iong kod ombulu mari mane nyalo yiero godo ng'ama iparo ni berno. Koro in to kod ng'ama oyiero ng'ama rach cha uchal nikech koro uduto uyiero ng'ama rach no. Erokamano. Ken kapok amiyo jowete wan thuolo ma bire kinde ma joma tindo ma osebed ka iwacho nyadi mang'eny ni gine ma gidhi bedo gi duol maduong' e yiero mabiro. Sani gidhiro chenro moro ma iluongo ni Niko Kadi ma bende chal gi ma siasa moko mag piny Kenya ka ochako donje iye kendo ndhathe mokwongo cha chal gi malala. Iparo ni dwaro margi maduong' en ang'o? En chenro maber nikech ing'eni rawere iwacho ni kwan gi thoth ahinya to kana ni iwacho en adieri king'iyo nonro mag kwan mar rawere thoth ahinya e pacho kae kind higni maromo 18 nyaka 35 en kwan malach. To mak mana ni remo osebedo korka teko margi mar bedo gi duol korka telo gi dongruok ma pacho ka nikech gionge kod ombulu ma ginyalo yiero godo joma ginyalo keto tesre mondo mi oket negi chenro mag dongruok kare. Koro aparo ni en gima kare nikech kinyalo ng'iyo mbi mane Gen Z obiro go higa mag 2024 mane gidhiro godo jatend piny William Ruto nyaka e kona. Koro ka gibiro gi bi makamano ka gidhiro godo chenro mar go ombulu ni to koro kata mana IEBC mancha ne kwayo ma bilion maromo ma 50 ka gindiko godo jogo ombulu nyisi ni giketo kata mana IEBC gi penjo mathoth na ng'omiyo gito gidwaro pesa mang'eny mondo mi gindiko gana to jogi nyalo mana wuok gi duol achiel kokalo kuom jogo ma bende nyicha ne ogone gi oporo kotene kod Ademba Alliance to gindikore e yo machalo kama. Koro gima duong' ahinya en ni gikone gimodugo fwenyo ni kata bende ndikruok ma kama gidhi nyime kor karawere to siasa mag dhoudi bende pod oyudo tiende mar donje. Kech king'iyo gima notimore juma mokalo bang' ka ne Ademba Alliance oloso kawacho ni kata mana Rigathi Gachagua onge kod otiko ma achiel kachiel ni koro nyaka sira lore mana kod Gen Z. Neno ka koro kweth machielo mag Gen Z bende no wuok
kawacho ni kendo koro mari no kare koro bed gi giri no koro aparo ni mun to pod wadhi yudore to gima duong' ahinya ni gikone to ji okungo kawo ombulu siasa machielo to koro wabro goye ka koro sama mare oromo. Erokamano. Gavana Oporo